neno jogo motimo wachno. To udhi miyogi seche mondo gimbe gilera ni ang'o matimore, nikech ng'eny ji wacho ni mondo mi gimbe winje dhogi ni kare ang'o pesa ni olal koso ok olal. Udhi miyogi chenro mondo mi gimbe gibi, udhi luongo gi karang'o mondo gibi EACC. Ing'ewa wachni wach kes jogo wasewuoyogo. Men gima ging'eyo. Ing'ewa wandik cases go ging'ere. Okay, koro wadhi ane weche mag bidhruok kata integrity mar jotelo. Nikech gigi te nitiere kaka oriwore. Nwaneno ka jaod bura ma Mumias East Peter Salasya kawuono nobiro iru muda dhoge. Ji penjo weche ariyo ni waseneno jotelo mang'eny muluongo bire dhodu moro mawirore cha kuse da dhogi matin to be giwuok gidhi adhiya gimotimore malich bende onge. Mar ariyo be ji penjo ni gimoro munena na gi wang'u ni ang'o midayo dho ng'ato malich, ng'ato kopano pado ng'ato to nene video kama ne nyieni to pado wadgi, ang'o ma pod upenjo malich? Ing'en chik, wan waluore gi chik wacho ni kati neno ng'ato nyaka iluonge itere opim ondik statement onyiswa to en ang'o ne otimore. Waluongo jogo ma bende ni kanyo moneno bende ndikonwa statement nyisowa ni mae kaka nyo gineno. Bas ka wasetieko mano teka koro watero joge court. Ok wanyal kawo wach mar video mwanene social media to bedo emwatiyo kod watero ng'ato e court. Nyaka wami ng'ato thuolo mondo mi opimnwa to ere gima notimore. Nyaka wami thuolo mar jogo mane nitie kanyo moneno gima notimore mondo tim neno margi eka wanyalo tero ng'ato e court. To rem ni kanye, nikech waneno ka samoro gibiro e dhot to giwuok